Mi adhira Gloria in korka kori in kaka japuonjre ma bro bedo ka donjo mane mbalariany mano mar Kenyatta University bende se oro kwayo mari mar mondo mi yud hola mano mar HELB kaachiel kod scholarship ma sirikal chiwo. Erokamano. Nase apply scholarship mar HELB to it wasn't hard. Ne ni yot nikech ka in gi documents madwarore inyalo mana apply inyalo mana apply ka in gi documents kaka recommendation letter maya school maya chief kata maya church application bedo mayot nikech steps go and very clear. Koro ka in gi documents no i apply mayot. Maina onge tatizo mora mora mani yudo tekide mani chwalo kwayo mari bende paro ni jonyuol bende ong'eyo gigo madwarore nikech adira wacho ni e kinde ma nyathi kata japuonjre timo application mare to bera ko bedo machiegni kata janyuol bedo machiegni kode mar mondo mi gingi nikech e kinde ma itero application makamane kinde mana some wacho ni nyaka koro janyuol konyi kalori ni ene mastimo ka nitiere tuoche moko matama manitiere kata familia ene monyalo yango ka nitiere chan moro ma longo to en bendo nyalo yang mar mondo mi nyathi kik yudre seche moko e band mar 5 to winjo bed no bede band mokwongo. Gloria. Janyuol nyaka obed kanyo nikech janyuol nyaka obed kanyo nikech inyalo chiwo information ma ok adieri. Koro nyaka janyuol bed kanyo. Janyuol mari no konyi ma uneno ni utime yo makare nikech adira Gloria nikech wacho ni e kinde ma ang'e ni timo nonro moro matin ti wacho ni kapok ichopo higni 18 e kinde ma itimo application winjo be ne timo nade ne timo nango Gloria na kama hujafikisha miaka you can use the KCSE index number and the birth certificate though unahitajika pia nyakibed gi passport nyakibed gi mano passport photo passport photo passport size photo nyakibed gi nyakiyao account e post bank ka kionge gi ID inyalo tiyo gi birth certificate itiyo kod gibi yudo ka gi odhi makare application di no dhi makare ka kionge gi ID application yot ka in gi KCSE index number kod birth certificate lakini ka in gi waiting card ok yot ahinya nikech nyakibed gi ID number no. Koro you are supposed to wait until the ID is out to apply. Ilero kanyo makare ahinya kendo kamano nya kumbedo thuolo ma en twak magodo